gi Roda Odhiambo. Sirikal ko mamalo dhi nyime gi chenro mar chiwo pande kod ndiko joluto ombulu manyien e gwenge mag Nyanza, kama bende gigeto chiwo pande ne oganda miche gi miche ma bende pok oyudo obokego e gwenge mag kono. E kaunti ma Kisumu, chenro no nyo tim e skund primar mar Lendu e Kobura Ward, kama nyo gigeto ting'o malo rang'iny mar ndikruok e chenro no e kaunti no ka owuok e atamalo 49 nyaka atamalo 58, kaka ileronwa kod jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu, Alan Obiero. The exercise is geared towards ensuring that we have almost 100% of people who've attained 18 years and above have identity cards. And this is as a result of trying to improve on the numbers that have been low as a result of those who find it very difficult to travel from distances within the villages to the Huduma centers or to the offices in order to secure the identity cards. Kansi Nomolo en jatend loch nanga ma ochung'ne sub county Makadibo ka olero gimomiyo piny owacho ne ochwalo chenro no machiegni kod jopiny. We all know as Kenyans that without an identity card, you cannot even call yourself a Kenyan. There are so many services the government offer. En chenro mane olosi kokalo kuom sir mowuok e apis jagoro mongire migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo, kaka ileronwa kod okil Kamaloka Joshua Nyamori ma bende noyuoro chenro no mane obage e Lendu. Ma watimo mondo wami jothurwa duol mondo ka sa ochopo mar go kura to gigo kura, but at the same time pande eminya receive go services mag sirikal mondo gibed able to receive services mag sirikal. So akwayo jotelo te josiasa, jo civil society professionals mondo wadog e gwenge wate mondo wati gi goodwill ma wan kuom sirikal to make sure ni jowa obedo mobilized mondo ka kipande to jomoso bido kipande mondo bed registered kaka voters. Gino maisiro kod Francis Owuor matiyo e apis jalup jatend piny. Koro sani endi iyudo ka sirikal mar broad based osewuok oko kendo oketo resources mondo neni atamalo mane wantiere ma 38%, 40% wadhiro mwachomo wadwani wachop kata 6. Koro sama maendi watimo wakao responsibility to jok moko to tijgi en kiko iti jaluo gi gik mok donji gik makata direct ma dang ipenjne miwa alternative direction tiwinjo ka onge. Koro tijgi en ni gimanyo power to responsibility to gidwa timrena o gidwa bedo gode. An kaka nonyuola ng'eyo ni power and responsibility dhi kanyakla. Kuponi gidwaro power gikaw responsibility. Ka jopiny bende ne ogolo duondgi. Chutho to waduoko ni rais erokamano. Nikech kinde machon go kane rais go campaign mare, nogo campaign mare gimoro miluongo ni equity. To gigo motimo e ground gi gik ma no campaign on, waneno ka winjruok nitie gik mane owacho gieki. Kaachiel kuomgi en exercise mar ID registration madhi mbele ka. Wan kaka oganda luo ma gima pok ne wanenoga. Ji to wan godo ndi ID ma waonge godo. Ne Radio Ramogi koke kaunti ma Kisumu, an Alan Obiero.